Kwa mbele ni Obila County ma Kisumu ayangone gisechako timo nonro ewi nek ma coach mar Obila manyowo itongi manelo wet jonjore ma poko yange kadak ma Manyatta otieno manyoro ma tulo moro nyomo chikingi ka bende masirano hoyo ng'at achiel gi adhola mar pala. Kalore gi Gizito Mutoro ma en jatend Obila County no mosendo Calvin Omondi jadak ma Kisumu East Kolwa Central gweng ma ofunyo kendo ma jahigni 25 yande en Obila mar GSU to kinde masirano oyudore ni en rusa moro madundo. Mutoro nolero ni ng'at achiel dhi nyime gi yudo thieth kar thieth ma Ramogi Oginga Odinga referral kar ringre mar mosendo rito bero e kar kano ringre ma Ramogi. Oyango ne gisechako timo nonro mar nek kendo gisedawo dho ji ariyo kotendre gi masira makamano. Kwa bahati mbaya ikawa kwamba amedungwa kisu na akawa ameaga. Polisi tukaenda kwa scene na tukapata pia rafiki yake mmoja ambaye walikuwa naye pia amedungwa na huyo hakufa, ako kwa hospitali akawa admitted. Sasa hapa tunachukua hili kama mada pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi kwa serikali. Kendo an kaka koro wadgi mantiere machiegni kane jonyuol ne osethote to nakawe ma arite kaka nyathina koro. Iwacho ni kata ka en owadu to koro ng'ama irito chalo kaka nyathini. Koro momiyo an kaka an olwal an gi lit kabisa ni nyathini nyalo neg ka gweno to inege te en polis. Koro wan kaka raia ibiro timwa nade? Emomiyo adwaro ni polisi omak wachni motegno mondo jogo mano bedo usika obed bro